Muno se wacha Kenya ni paro mabende Odede isiro ni chenro kachako nyaka bede gi achiedh nade makoni kod kocha ginero mabende Daud Bura mwalimu na wacho ni en teething problem tingeni thuolo mar juma iwacho ni dwe achiel kapok SHA nochako tiyo bende Daud Bura noyango ni NHIF bende nolalo kanyo siling bilion 21 to bende wach mar system mar SHA manonyiew gi siling bilion 104 bende nakelo shida nokelo achiedh nade makoni kod kocha kanya kasani koro rode mag mibadhi chal ka gima din. Erokamano Sharon. Gik moko ariyo ema to me are important e sechegi. Kane sirikal mar Kenya Kwanza odonje tich to gibiro giwachonwa ni gineno problem gi okumba machon maniluongo ni NHIF gi longere to gidwa kelo okumba manyien ma sirikal gero ma koro ji ong'e ni SHA. Although jothurwa luonge ni SHA. Koro kosekel ne jothurwa SHA to gi gwenge mamoko. Onego bedni e muda ma osetiyo kata ka en higa achiel kata ka higni ariyo. Onego bedni koro wabedo kata gi some little evidence survey kata gi machiwo evidence ni the common mwananchi piny ka ng'at man piny ka Mama Mboga mane jo Kenya Kwanza o campaign gi nying gi boda gi be giyudo thieth e kiwango mopogore ka gidhi osiptende gi SHA to gi kane gidhi go kumba machon mane NHIF nikech the person in the center onengo bed japinyno mana kaka owadwa Mondiek wacho en gi insurance mare mwalimu be samoro ne gi mare abe samoro dipo ka an gi mara to nitiere jok magin magi nyalo bedo go en mana mar okumba mar sirikal. Koro gine monengo waketgi e center sama wadwa kelo solution e kind SHA to gi NHIF. Kopo ni NHIF ne nigi problem be mana NHIF nigo ka be otiek gi makoro SHA onge kodgi kata ng'eny gi be odong' oko kuno the problems challenges mane nitie ka be ng'eny gi odong' oko koro wan gi challenges matin sama wabire SHA. To kapod waketo debate kata argument based on SHA and how gimwa paro kaka jotelo gi pachwa kaka joma nie e sirikal, let me say kaka koro jomotelo ne migawo mar thieth pacho ka migosi Adan Duale o wadwa mumologa gini ka gine mapachgi wadwa dhigo nyime to seche moko nitie gik mang'eny maber kata maricho madhi timore mawaweyo nikech ok waketo japiny in the middle of this. So an pacha en ni by now samoro pok wabedo gi evidence, clear evidence kuwuok kuom wananchi based on a survey manyiso ni jopiny neno ni nitie nafu e osiptal gi SHA mopogore gi kaka kane gidhi gi NHIF. So far to pok aneno mano. But nitiere jok minyalo gogo mbaka ka gi kacha manyalo nyisi. Although ni mago ok wanyalo ng'e ni gin kwan atamalo marom nade. So kopo ni ne en kuo manitimo gosiptende NHIF, sirikal kata jotend migawo mag thieth onengo nyiswa sani niya sama ne wawuok NHIF loopholes neni ka e weche mag kuo mar pesa to waseloro magi ma pod otang' waloro en ma let's be honest and say magi ma ema pod wawakon mondo waloro kaito bed perfect to mano biro miyo jopiny geno moro matin niya okay nitie gima timore ma positive warie ndara maber by this time wanyalo bedo ni waloro loopholes manikwel to kapod mano onge to ok wang'eyo kata moko yawo as we continue working on it samoro moko nitie miyawo moko wang'eyo ang'ene kinde machiegni